Ukambani ka chiel kod weche mago mag tuke moikoni chenro mar Migago mag weche maomiyo pek. Kaka uono limo county ma Migori. Kama mimi napata kidogo nawakilisha area kubwa, si kama MPs and all other positions. So tunaomba serikali hapo mbeleni waangalie position of the women rep. Jodbure county ma Kericho dwaro ni omedo mende e gulu mara ngaf mondo konye jolo kwetha mang'ao. Na hatutakubali mtu yoyote ataingia katikati yetu kama wabunge, kwa sababu hii si siasa. Hii ni upendo. Tunataka kuonyesha upendo ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kama viongozi. Jotelo mawuok Ukambani ochako kenge mag riwruok manyo dongruok ma ok gidewo duond bura magisiro. Machiegni nyakwa Ramogi nyalo yudo achiel kachiel e Facebook page mar RAMOGI TV, achiel kachiel e YouTube kachiel kod Twitter. Giko damba kaka pile mia pachi weche mopogore opogore ine gwenge mag Nyanza. Bende jatend piny Kenya oselimo gwengu ginango gini musingnu to en ber mane muneno kaluwore kod limbe ma jatend piny Kenya. Jo Kisumo, jo Mabei kawuono entiere e gwenge mag Migori kachiel kod Josia. Inyalo nyisa ni to limbe mare gwengu ne obedo nade. Ka wachako jotelo mag siasa mowuok e gwenge ma Ukambani ochako riwruok mageto ywa dongruok ne gwenge mag Ukambani ma ok girango duond bura ma ng'ato tenorego. Kane gitwako jofwambo tokromo margi mano kelo kanyakla jod bura 22 jod bura mag Wakeini 3 mag women rep, senators 3 kod jalup gavana ma Machakos ni giyiere mar keto tenge pogruok e kindgi kendo twak ka gimanyore ma inyalo dongo do counties kaka Machakos, Kitui kod Makueni. Riwruok ma kamano ochopi bang' tho mar min jod bura Vincent Musyoka ma en jod bura ma Mwala. Kakoro gisingo timo limbe counties gi duto kuonde chung' od bura duto yangore mantie kendo weyo kamoro achiel ne weche mag dongruok. Tumeshikana kikundi cha kutembeleana na kuleta uwiano na maridhiano kati yetu kama viongozi. Tunatambua kwamba tumechaguliwa kwa vyama tofauti, lakini vile vile tunatambua kwamba shida za watu wetu katika kila sehemu ya Ukambani kutoka Mwingi, Kitui, Machakos na Makueni ni sawa. Na kwa hivyo tukasema kwamba tuanze na yale mambo ambayo sio divisive. Tutembeleane kama familia, tuombe pamoja, na wakati tunaomba tunaongea vile vile tuone ni jinsi gani tunaweza saidia watu wetu kimaendeleo, ndio watu wetu tuwatoe kwa umaskini na tusonge mbele kama eneo la Ukambani. Sisi tutashikana kabisa na hatutakubali mtu yoyote ataingia katikati yetu kama wabunge, kwa sababu hii si siasa. Hii ni upendo. Tunataka kuonyesha upendo ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kama viongozi, na tutaendelea kutembeleana. Na nataka nishukuru our new chair for the next function, Mheshimiwa Kasalu, congratulations, and our whip, Mheshimiwa Caleb Mule. In every function we are contributing a lot of money, and they have entrusted me their monies. But this is not about money. It's about coming together and moving together as Kamba community. So we want to say that we are going to continue this togetherness, and we will keep our party leaders briefed, because this is not going to divide us in any way. Kawadhi nyime jaod bura ma Kericho e county no Beatrice Kimei dwaro mondo tim lokruok mag chike e wi omenda mag ngaf madhine apise mag jaod bura mag counties koloso Moi Gardens e kinde sidho chenro mag ngaf e county no. Omero ni dwaro mar bedo e riwruok mar ji 100 mono ganda mano chwech achiel mono ganda yudo omenda mag ngaf kako winjore miye gi pek mar chwalo weche mag dongruok. Kotelnegi kod Linet Chepkorir kod Caroline Chelengei madwaro ni mondo medo omenda mag agulu mag ngaf. Ne gingur ni agulu no yudo omenda matin kipimo kod madhine kuonde chung ute bura kata bedo ni gichung ne county mangima. Threshold where 100 members are expected.
ndio wapate nini hiyo pesa ya WE. Naomba tuangalie hiyo policy kidogo ikuje chini, so that if we ask them to come in groups, umbrella groups, kusanya hawa and to agree together, sio kitu rahisi. So I believe when we look at the policy and to be amended, we will have more groups benefiting from the same. Kama pesa tunapata kidogo, kama mama yao wanapata kidogo na anawakilisha sub counties ngapi? 6. Kama mimi ninapata kidogo ninawakilisha area kubwa, si kama MPs and all other positions. So tunaomba serikali hapo mbeleni waangalie position of the women rep, ndio tuweze kufanya kazi pamoja na tuwafikie watu wote. So when we measure the county MPs or the women reps on the same scale with the single constituency MPs, that is where we lose it. Kadhi nyime jatelo mawuok e oganda mag jopith mag jamni kaunti ma Isiolo Marsabit kod Turkana kwa ukwe makende kindgi kendo singo tiyo machiegni kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Kotelni kod Governor Mohamed Mohamud olero ni biro kanyakla kendo tiyo kod piny owacho biro miyo giyud pok mag sirikal ni counties makono kagilose county ma Tana River kar chung'o bura mag Alole kinde arambe machoko omenda mageto jolomine ma ng'ao. Last time watu wetu waligawanyika kidogo kidogo hapa na pale. This time kama viongozi wenu tumekaa chini tukasema hatutakuwa divided, tutakuwa na umoja na tutasimama nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto. Tuko pamoja na tunamshukuru, ametukumbuka katika appointments mingi. Wafugaji waliachwa nyuma kwa muda sasa. In all his appointments, His Excellency the President ametukumbuka na tunamuhimiza aendelee kukumbuka sisi na wafugaji wapige hatua ya mbele. Nataka kuona nyinyi mumeshirikiana, mumeshauriana na mnakuwa kitu kimoja. Ndio sababu tumekuja vile tuko kutoka Marsabit, kutoka Isiolo, tuhakikishe nyinyi hapa mumeshirikiana. Tunataka muungane kabisa. Na sisi tumekuja kwa sababu ya mambo mawili. Kwa upande ya watu kuungana, tunaomba viongozi wote waungane. Kenya Kwanza inataka kuheshimu watu wote, na ndio sababu hata sasa wakati ambassadors wameannouncewa, kuna pastoralists kama watu watatu, na haswa kutoka kaunti yangu. Kuna mama ambao ni dada mwenzangu ambao anaitwa Sabdio, na ninataka kusema president wetu kweli ameheshimu sisi hata kufanya mama wa pastoralist kuwa ambassador, na ninampongeza huyo mama na ninashukuru hata wa president kwa kutukumbuka na kumake sure ya kwamba sisi tuko katika hiyo serikali. Kadhi gwenge mag Isiolo en jotelo mawuok e county ma Tharaka Nithi okwayo tend county kachiel gi ma county ma Isiolo mondo mi oger chich jamni maginyalo timo e ohala maonge midhiero. Paro mag johala gi biro mana ndalo adek bang' johala moko adek negi kod jomaundu e kinde mane gichwalo chiaye magi e chiro. Negilose kinde ik mar johala go kagiyuak ni piny owacho kosekawo okang' mar ritogi kata bed ni maundu kod njore timore kinde ka kinde. Chenye naomba hawa wanyabiashara wetu wajaribu kuangaliwa, sababu tumepoteza mmoja yaonekana maiti yake, na wenye wamebaki na watoto wandogo, wengine wako darasa la 8 grade 6, na wengine wako sini kabisa, wako mtoto kidogo. Na serikali tunaomba ijaribu kuangalia ama kutuma ile kompyuta ya kumulika mahali walikufia, tufuatiliwe mwenye alipotea, tuone ama tutapata haki yake. Sisi tunakuwa na changamoto kubwa sana
sababu huko hakuna soko. Kila wakati tunaitwa kwa boma ya mtu ama tunaenda kwa maji. Na ile changamoto tuko nayo ni kupoteza pesa, sababu unaweza enda kununua ng'ombe kwa maji, yule atakuhusia ukisema ndiye mwenye ng'ombe, lakini siye mwenye ng'ombe. Baada ya siku moja ama mbili unakamatwa na hiyo ng'ombe, sababu huko unajua ni nani mwenyewe. Kwa hivyo tunaomba serikali ikishirikiana na kaunti ya Tharaka Nithi, pia kaunti ya Tharaka ya Isiolo, wakae pamoja waweze kutufungulia soko, sababu wakitufungulia soko ndio tutapata kuwa tuna security mzuri. Sisi tuko na huzuni sana mojoni wetu, sababu mabwana zetu wako karibu kuisha. Tumebaki wa mama, wanaume ni kidogo na waendelea kutolewa mmoja mmoja. Sasa sisi hatujui tutaachwa wapi. Kwa dhi wach mabende osebedi ka itwagi kendo gunyolo paro mopogore opogore. Oganda Jo-Islam dhi nyime gi kwedo doho kuom ne miyo thuolo jogo matimo ere kit chwech machal mondo mi ondikre kaka jokanyo mar riwruogno e pacho ka. Jo-Islam mawuok e kaunti ma Kakamega kotelni kod jakom ma jokanyo kod jodolo mag dinno Sheikh Idris Mohamed onyiso jofwambo boma ma Kakamega ni ok gibiyie timbe jowagunda yud thuolo e pacho kaendi kendo chuno oganda Jo-Kenya gi kido kod timbe ma ok mekgi. Giseo moko kuom jonyuol e pacho kaendi kuom remreo nyithindgi kendo puonjogi e yo makare. Gin magiwacho ni osebedo kanyayo timbe ma kamago. Tangu atuumbe katika dunia alimuumba baba yetu Adam na akamfuatisha mama yetu Hawa. Hakuumba Adam na akamuongeza Adam. Alimuumba Adam na akampa Hawa. Lengo la kumpa Hawa ama Eve ni kwamba watu waweze kwenda katika dunia na kuzaana. Na mwanaume hawezi kuzaa ila kuzaa anayezaa ni mwanamke. Kwa hivyo haya mambo ya kusema ya kwamba wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane, kwanza ni kinyume na maadili. Hata kuku au mbuzi au ng'ombe hawezi kumwendea ng'ombe mwenzake ambaye ni jinsia moja. Leo wanadamu wanachanganyikiwa. Kuna hasa baadhi ya wazazi ambao hawataki kabisa kuwalea watoto wao. Unakuta mtoto amezaliwa, mtoto anapelekwa daycare, mtoto analelewa malezi mengine, mtoto anaingia katika primary analelewa malezi mengine, au mtoto katika primary ile mzazi anataka ule mtoto aende boarding. Mtoto amekosa msingi wa kutokea chini mpaka kuwa mtu mzima. Kwa hivyo wazazi tuwajibike katika kulea watoto wetu ili tuweze kuepukana na janga ambalo kwamba lipo katika ulimwengu ambalo tusikia laidhinishwa na baadhi ya viongozi. Mahakama pia ichunge sana, kwa sababu ukifanya uamuzi unafanya uamuzi pia ukizingatia wewe ni binadamu. Hauwezi kufanya uamuzi wa kuhalalisha mambo ya jinsia moja na wewe mwenyewe unaelewa hiyo ni mbaya. Tunaomba serikali yetu ya Kenya isipoteze culture yetu, mila zetu na utaratibu wetu kama Waafrika. Tutoke katika mambo ya Western world. Nyakoromugi jatend piny Kenya ni e gwenge mag Migori chima kawuono kakutenre kod mano piny owacho oyango siro sekta mar sukari. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ma ilimbene kaunti ma Migori. Jatend piny oyango ni piny owacho mare orucho kogope maromo shillings bilion 117 ma kembe sukari. Okwayo kembe mondo ochul jopur niang' ka osingo chulo gowi maromo shillings milion 860 ma kambi mar Sony nitiere godo mar jopur niang' e gwengego. Ogolo siem ne chude sekta mar sukari ibiro rakore kodgi e chenro magichwalo mar puodho kendo keto lere sekta no. Ka kotenore kod mano gin weche madhi nyime gwenge mag Migori. Parni okinyi ma kawuono nobedo kod romo kod jogo magin jopur niang' ma bende ne osebedo ka ywak ni mondo mi omigi thuolo mondo mi gitwag kod jatend piny Kenya weche mopogore opogore motenore kod gowi ka achiel kod neno ni kembe mag sukari gin mago ma osir. Parni jatend piny Kenya chenro ma kamaendi ne beni timo e kaunti ma Kisumu to ne ok otim ka lokruok mag chenro ne oneno kochwal romo ma kamano monego time kar jot mar ker mano ma jatend piny Kenya ma nitiere Kisumu no Kisumu State Lodge
Tunodhi otime gwenge mago mag Migori Soni kar chieng' bura mawendo bang'e kendo jatend piny Kenya gi sani pod timo limbe ne kaunti ma Migori oyawo chenro mopogore opogore obiro tieko limbe ne bende gwenge mag Kuria kama bende ogeno odhi yawe chenro mar gedo mag udi ma nengo gi olwar. Obudre kanyo kod George Juma e kinde mabiro e weche manyien mondo nyiswa ni to wuodh jatend piny Kenya odiochienge mar adek ma bende time kaunti ma Migori obedo nade weche manyien mabiro. Nitie jogo maloso kod achiel kachiel manena kuwuok e Facebook page marwa mar RAMOGI TV kendo ginenowa erokamano Queeness Adhiambo wacho ni achiel kachiel ka nitiere gwenge mag Homa Bay erokamano kuom kete Migago odiochieng' ma kawuono. Nita Kidula wacho ni Ochieng' Emmanuel aneni e yo makare. Dorina Witi wacho ni oneno Migago e makare erokamano. Anoda Atieno ka nitiere gwenge mago mag Homa Bay bende wacho ni nena kanyo erokamano kuom kete RAMOGI TV. Vivian Aluoch bende neno achiel kachiel ka nitiere gwenge mag Thika neno chenro mar Migago erokamano kuom kete kanyo. Koth Otieno bende wacho neno achiel kachiel ka nitiere gwenge mag Bondo erokamano kuom kete RAMOGI TV. Anatoi ka achiel kod Eric Okeo Kizito to kod Beryl Atieno ma wacho ni entiere e gwenge mago mag Eastlands Nairobi keneno e yo makare. Migago donjone kendo chopone makare. Lauren James ka entiere gwenge mag Kisumu erokamano kuom kete RAMOGI TV chenro mar Migago. Mago jok mabende nenowa kokadhe Facebook page mano mar RAMOGI. Kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth e chenro mar Migago. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje? Unajua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487*3# with as low as 10 shillings. Karada. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Nunua KPLC tokens, Bela charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano bera hinya. Era mit, era odake kindwa.
Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Kuoma medokete Ramogi TV kaka nwasingo ni kanyo jaten piny Kenya William Ruto nitiere gwenge mag Migori County ma Migori. Ne osebedo kod romo kod jogo mabende gin jopur mag sukari, kendo yango ni rucho kogope moko maromo shillings bilion 117 mag sukari. Osingo chulo gowi mar shillings milion 860 ma kambi maso nitiere godo mar jopur ne gwenge kapok ochopo giko mar dwe mar 12 higani. Kotenore kod mana achiel kachiel pod nitiere gwenge mag Migori, kendo wabro bedo ka waneno kaka chenro no dhi nyime kama intie. Ngoja kwa weka mkono ni kabisa mshe. Weka mkono. 1 2 3. Hawa. Thank you. Thank you very much Mr. Chairman. Your Excellency. Your Excellency, I want to take this opportunity to appreciate your Yakora mogimano kaka chenro dhi nyime. Winjo kanyo ka ng'ano yuago cartel. Cartel gin jok mabende watiso gi nying mar achudhe, jogo mamiyo chenro ok dhi nyime makare. Ing'eni gima duong' mitwake gwenge mag Migori ni weche motenore kod pur mar niang'. En chenro madhi nyime, kata kamano yore mag tudruok mar yudo duol kaka giloso kuno ong'ikni matin. Bed gadiera ni weche manyien mabiro wabedo gi lipot mong'ith kotenore kod mano. Kodhi nyime en ni wan gi sigana ma bende dwani mondo mi winji en ni nasi chamo to kendo jomoko loso kode mwandu mopogore opogore. To bende ng'eyo ni mit ma bende yweyo tielo, wacho ni mat ma ji yweyo tiendgi e dhot kata e ot bende nyalo los kowuok e nas. Sharono ng'awo limo jago more gwenge mag Kwale mosebedo katimo tijni, kendo koro olero no mathoth. Jomoko ong'e kaka olemo, jomoko bende ong'e kaka gino ma iloso godo math mopogore opogore e kind mamoko. To bende ing'eyo ni nas bende nyalo ti godo e loso mat mag yweyo tielo e dhot kata e ot. E gwenge mag Kwale, warado gi wuod luo mosebedo ka tiyo gi yuk nas e loso mat. Kwale kae atimo tich mar loso domat kowuok e Husk West. Mago pot mag nas kosebedo harvested. Koro pot mag Husk West gin pot mag nas gi. Koro wa extract fibers from waste ni to loso go domat machal kamae. Omondi wacho ni dwaro mar chako loso mat mag yweyo tielo gi yuk nas en kaluwore kod tiegruok mane oyudo mbalariany. Natimo course moro miluongo ni agroforestry and rural development, to kanyo ne nitiere aspect mar waste management. Koro naneno ni kaka Mombasa koni kwa yudo welo moa dala, to matunda magiero chamo koni en mar coconut. To coconut ni ka welo medore, coconut bende mang'eny bedo harvested, to wabedo gi waste bende mang'eny. Koro nang'iyo kaka anyalo kawo waste ni aloke obed gima nyalo miyowa mito ma pile pile. Mar chwalo kit tich motimo, Omondi lero kama osebedo kogole pot nas. Wan pot nas ki wakwanyi puothe mag farmers. Kwale kae sana farmers gintiere gi coconut trees e puothe gi. Koro ka gise harvest, farmers gi wadhi tuo wuoyo kodgi. To ntiere gunde mwamiyogi. Kwa miyogi gunde go to gijaso gunde go. Ka gijaso gunia baduong' mar 90 kgs wachulo gi siling 100. Koro gigole puothgi to gikelo kae.
Koro emosemiyowa tich mayot nikech ka ng'ato olwaro nasne, nitiere kaka jok moko kwanyoga nasgo e pot nasgo gidhi tiyogo kaka yien. Koro farmer cha seche mo o harvest nasge kowasemiye gunia, oketogi e gunia to okelonwagi. Koro jok makwanyogi ka ok yudgi. Ang'eyo ni dibed ni isechako penjori kaka chenro mar chako loso mat magiyo tielo gi yuk nas itimo. Omondi leronwa. Wan kosekwanygi mokelgi kae, nitiere kama waketogie kae, kasto matsgi kokelgi kapok waregogi, waketogie e pi. Waketogie e pi nikech mondo waduok buru chien. Keseche mwarego cha ochal ka pong mogo, obedo gi buru. Koro buru cha wakete mondo waket buru gi chien, kasto kwaseketo gi buru gi chien, waketogie e machine. Nitiere machine ma crash gini. Koro kose crash to wayudo fiber to wayudo gi kokopit. Kete pi ok wakete for such a long time. Wakete pi mane samatin ne mondo ng'ama rego cha kik buru cha oiny kore to bende kik kokopit ka gite gidhi giyamo. Wakete mana seche mwarego no to watiyo gi pipa. Waketo gi e pipa, waling'o gi e pipa to wakete machine to rego chak waling'o moke pipa. Kaso kwasetieko to wapedho gunia to wamoyo gi mana kaka ng'ato nyalo moyo cham e chieng'. Ka gisetuo koka watiyo kodgi e twang'o matsgi. Kaluwore gi dwaro mar rito alwora, Omondi wacho ni duol mochung' ne rito alwora NEMA osebedo ka tiegogi. Nwadwaro ni project wani kik obed ni oketho alwora. Koro nwatimo ne NEMA environmental assessment. Koro nitiere kaka jogo nopuonjowa bende mondo seche mwarego kik wainy jirendewa gi jok modak kodwa machiegni kae. Mana kaka tich moro amora, achiedh nade bende ok nyal koso e kit tijni. Last year higa mokalo ne wantiere ndalo horo. To ndalo horo yudo ni yiendwa mag nasgi ok ginyag maber. Koro kuom nyakgi mok ginyag maber, iyudo ni hasgi nwayudo matin. Koro kwayudo matin, mang'iso ni waloso mats matin, to bende warich clients matin. Lakini wago Nyasaye erokamano nikech sani koth chwe to yiendwa mar nasni waneno ka opichni maber. Mang'iso ni ka yuto wayudo maber, wadhi yudo waste mang'eny. Nitiere ndalo moko ne wantiere gi husk-gi, to husk gin highly flammable. Koro nikech ka ne pok ochiel to ng'ato nobiro mowang'ogi. Koro nowang'o husk-wa mang'eny manoduokowa chien kabisa. Mat magiyo tielo miloso gi pot nas, mana kaka nuts mamoko, bende biro gi rapim mopogore opogore. Omondi lero pogruok ma mats mag pot nas nitiere godo. Seche ma isetiyo kode ma client maybe kikete dukani, client osedonjo, seche mochwero tiende kae, lodong' e matni. Koro kidwa luoke, tiolo mana pi, kasto iteng'e piny kamae, kasto ichak itiya kode. Kaka sani ndalo koth ni gi chuodho. Koro di ka customer achiel donjo nyaka iywechi. Customer mar ariyo kodonjo nyaka iywechi. Koro matni opunguza wach mar ywecho cha, ma bende punguza wach mar tiyo gi pi mang'eny. Koro kikete kata to customer koywe tiende to odi bedo maler, customer bende donjo kamor. Maswa gi gin bei mayot. Kasto kaka matni en 15 by 20 size. Matni wausa siling 1,000. Wausa siling 1,000 nikech fiber wani en fiber mwalosego ni en resistant to rust nikech ong'e environment mar saline, mar salty region. Another thing, en strong kwa compare gi mar Sisal. Ma nyalo dumu higni 10 ka ng'ato nyiewe. Kasto bende wakade maber, motegno. Kasto bende watimo branding. Ka wayudo customer to dwaro na wa brand ne, wanyalo timo ne branding e mat. Odiochieng' achiel wanyalo loso mats 2 nikech mat achiel nyalo ka odiochieng' achiel depending on size. Koro sizes gidhi from ntiere 15 by 12, ntiere 24 by 48, ntiere 60 by 24, gin different sizes. Kaso iyudo ni seche moko bende customer nyalo misi ni en odwaro size makama. Koro mane manyalo miyowa
watuongo gini gimoro one day mat, lakini ka gini mathiso thiso to ginyalo tuang' 2 kata 3. E kinde manitiere lokruok mar kor lwasi, oganda imedo kwa mondo tigi yugi mantiere alwora magi ma inyalo los godo mwandu mondo duok piny lil mar alwora. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Machiegni weche mag tuke tim mar Ireland nong'ado tiko madonje tielo mar